chenro mopogore opogore timo nade mago mag rango ni keyo teko sitima bende e pacho kaka silo koda teko mamoko iwacho ni moting'o nyaka mago mag modhi ere kaka ikeyogi e pacho ka. Mano duolno mar EPRA odiochieng' ma kawuono chopo e kaunti ma Kisumu kama maling'ling' konowa kanyo ni chenro margi mag choko pach oganda kotenore kod nengo mar sitima makoro bedo kamedore are dweno mar ang'wen ere kaka obiro bedo kacha kikete tim. Odhi medore kod atamalo maduong' ahinya kendo koro mano ochwalo paro mar choko pach oganda kamoro amora ma gintie. Odiochieng' ma kawuono giromo kanye e magawano mar Acacia Hotel e kaunti ma Kisumu mondo mi gichok pach jogo ma wuok e Lake Region Economic Block. Wacho ni jo LREB duto mantiere kacha ka iponi rango jotelo kata girango jopiny mage madhi chopo kar kacha gichopo kanyo romo no madhi timore odiochieng' ma kawuono. Mano bende kaluwore bende gi twak bende mano bedo okinyi ma kawuono kod meneja moko e kambino mar keyo sitima no mar Kenya Power ma bende odiochieng' ma kawuono romo ma kamano dhi bedo kanyo kochakre